Romo ne obagi e mbalariany mag Akan boma ma Nairobi mar somo paro kod manyo yore manyalo konyo e bero lai mar somo mar CBE kod okenge manyalo bero alwora mar somo ne jopuonj kod jopuonjre. Kaluwore gi jata tije migawo mar somo Ann Waithira, migawo mar somo pacho kaendi tiyo matek mar tieko achiedh nade mosethiro sekta mar somo. Wera ni lai mar somo mar CBE en achiel kuom gigo makonyo chwalo piny Kenya e rang'iny mamalo kaka achiel kuom pinje mosegoyo okang' e weche mag somo. Romono ma okelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo kowuok e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania biro timore kuom thuolo mar ndalo 3 buore Nairobi ka. We find that many of early childhood development centers, they still remain under-resourced. And we also have inadequate trained teachers. Community engagement in early learning also remains low, even though evidence indicates that children who have quality ECD programs are 20% more likely to meet the literacy benchmarks. Learners are being left behind, either because of poverty or gender discrimination or the digital divide and the technology gaps, which are real gaps. I think, we are meeting at a time when the sector, education, is actually facing a lot of pressure to improve access, pressure to improve quality,